Nyakura moge juang oyawre kino machiegni chenro mar mbako romo chakore sani ayanga ka wantiere kodi karka achiel kachiel e chenro ni ka wadhi bedo ka watwa kodi warango gigo matimore kone mopogore mar piny Kenya chenro ni mar mbako romo ta inya thor wach wadhi bedo ka warango kawuono en ratiro mago mag nyithindo ta inya kako onego bed ni rito ngima nyithindo kuonde ma gidake gibed pacho gibed sikunde gibed kone mopogore ratiro en gino monego bed ni rito migawo mano mochung' ne nyithindo pacho ka obiro kod chenro mopogore mago mag reso kendo magayo jogo madiponi de donjre gi tich mano mara kata jogo manyalo donje timbe mago mag rocho ratiro mag nyithindo mondo ne adieri okawnegi okang' mano mar chik kendo nitiere lai mopogore mano mar rango ni inyalo go report mano e chenro gi duto Nyakura moge juang to bende e chenro ni mar mbako romo mar mondo mi wapar ni wagoyo kendo wang'weyo maling'ling matimore kor gwenge mopogore mano gomiyo kawuono picha midhi neno kar kanyo mano picha mano matimore ka EACC okinyi ma kawuono ka gavana machon mano ma Bungoma Wangamati Wycliffe bende koro chopo kar kacha mondo mi ondik dhoge weche go matude kod mibadhi jomoko bende nitiere kar kacha ma gibedo ka gidonjo godo achiel kachiel wadhi bedo gi thuolo mag rango ni to penjo mipenjo weche mag mibadhi kata tiyo marach kod apisi kod omenda mago mag jopiny idwoko penjo e yo machal nade mago e chenro ni mar mbako romo kama dhi bedo kae ka waluoni jafo marwa Cynthia Onyango nitiere kar kanyo kendo ang'wedo thuolo mar tudre kode e kinde ni mar mondo mi ang' miwa mathoth kotenore kod mago matimore e log tich mano mar EACC e kaunti ma Nairobi. Nyakura moja ankora duoki e twak ma wantiego sani ka warango ratiro mano mag nyithindo antiere ka kod wendo ma bende odamiyo thuolo mar mondo mi omoswa okinyi ma kawuono ka wang'e matut kong'eyore kata kotenore kod migawo ma bende nitiere kachiel kod ka tich ma bende iketo marito ratiro mag nyithindo. Nyakura moja ankona nitiere ka kod jagoro mongirore migawo mar nyithindo CPA Karen Ageng'o ma en mano Nyakisumo Kadawa Luala School mano e county ma Kisumu ma kawuono en ka jagoro mongirore CPA Karen Ageng'o oyawre kendo machiegni e mbako romo kinyi ma kawuono mose Nyakura moge juang ichiew nade achiew maber kendo mor chopo e studio kae mar Ramogi mondo awach weche mag nyithindo. Erokamano ahinya kendo kama wantiere kar ka ma en migawo manyawacho ni no ogole bad migawo machielo ma bende osebedo kata katimo tich mokwako gik mathoth ahinya ratiro mag jodongo iwacho ni pesa ya wazee nitiere kar kacha e kind gik mamoko mathoth ahinya to ne nitiere migawo no mano mar jotich kata mano mar labor kitemo range achiel kachiel kamirange kar ka tich maduong' ma untiere godo e kindegi ma walose community based protection systems mano ma irango mano mag nyithindo motelne mano migawo ni mar nyithindo jomoko winje ka tielo mokwongo kawuono kirange bad migawo ni otimo ang'o hie e sirkal ka kotenore kod ratiro mag nyithindo koro ka dwa wacho maler first jatelo mar piny miluongo ni ker mar piny president kanyocho neno ni nyithindo gin 46% nyithindo mane Kenya ka gichiegni chopo nus mar population omiyo ker mar piny owacho ni ber ka wabet gi department mochung' mana ne nyithindo omiyo nyocho yiera kachakre April dwe mar 4 igani my department ni nyocho chaki tarik 17 dwe mar 4 igani kane ker mar piny noneno ni ber kasani wachiwo department mang'iya weche nyithindo kende nikech nyocha oyudore ni nyithindo noket gi joma dongo to yud ni nyithindo gi magi e jok mabobiro gero Kenya ka mbele kae nyithindo gi ema boloso gimiluongo ni economy mar Kenya. Koro do wacho gima department ni timo. Department ni ochung' ne gik mang'eny. Ochung' ne rito nyithindo gimiluongo ni child protection mondo sasa ma nyathi nigi shida kamora ma entie to nyathi nyaka wang'i ni ere kaka wanyarito nyathino. Kae be ochako chung' ne nyithindo gimiluongo ni child participation ni gimora mwadwa time Kenya kae nyaka wawinj pach nyithindo wawinj ni to nyithiwa giwacho ang'o ma gidwa ni mondo sirkal otimnegi koro gino iluongo ni child participation kendo migawo ni ochung' ne konyo nyithindo ma samoro ok nyal waluongo gi ni vulnerable children nyithindo ma samoro jonyuol gi
otho gidong' kiye, samoro gin nyithindo mawuok e families ma pesa tine kabisa, ok ginyal kata mana yudo chiemo kata tero nyithindo skul. Koro wan gi gimoro be miluongo ni bursary. Bursary program, en bursary ni iluonge ni presidential bursary. Bursary ni wachiwe nyaka ground nyaka sub county kuchocho, ka watudore gi MP ma area no, to kendo watudre gi county commissioner be, nikech chief be nyaka nyiswa ni nyathini be en nyathi mo onego mi basari. Koro sani endi wamiyo nyithindo ma basari sani endi gin nyithindo moingo 16,000 16,000 mayudo basari no endo. En imiye ichiwe Kenya kate, to nyaka wang'e ni nyathino en nyathi mabe nigi shida kabisa, kendo en orphan, onge jonyuol, en nyathi kiye ma samoro onge kaka odhi skul. Migao ni ochako chung' ne gimoro miluongo ni cash transfer. Nitie pesa moro ma uwinjoga miwachoga ni mar joma dongo cha. Koro migao ni bochung' ne pesa moro mar nyithindo. Pes nyithindo ni en ni wachiwo pesa mar be nyithindo makiye ema wakwongo wang'iyo. Nitiere jonyuol moko ma samoro en janyuol en dayo, to dak gi nyithindo ma samoro jonyuol gi nosetho. Koro jok modak gi nyithindo ma wawacho ni be thagore ma onge kaka nyalni, nitiere pesa moro ma be wachiwo kae. Sani endi wan gi 440,000 ma jok ma sani endi wamiyo pesa no, wang'iyo family no ni ochal nade, to mage jok mamiyo pesa. Pesa ni endi sani nyithindo ma wanyalo wacho ni yudo konyruok kuom pesa ni nyalo bet nyithindo moingo 1 million, nikech samoro family achiel oting'o kaka nyithindo 2, nyithindo 3. Koro en nyithindo about million achiel mayudo. Koro nitie migao mang'eny, kendo wachak wachung' ne gimiluongo ni ng'iyo nyithindo matindo sama gidongo, gimiluongo ni chiemo, nutrition be watimo gimoro ni education. Wapuonjo ji kaka onego girit nyithindo matino, chiemo monego gicham, ka watudore gi jo ministry mar mochung' ne health, mondo wang'i ni to nyithindo sama gidongo cha gidonjo nang'o. Koro nitiere migao ni en migao maduong' malich, emomiyo jatelo nyocha oneno ni mondo miya ofis ni. Erokamano ahinya. Kendo biro mar abis machalo kamae, mana gimilose kar kanyo madane mondo mi ilernwa. Iwacho kata nitiere presidential bursary ma bende kokalo e migao ma bende nitiere godo mano mar nyithindo, ma en kumoro ma iwacho ni ponono kae kama iseyo ni nitie omenda mathoth ahinya madonjo mag siro wechegi mag somo. Bursary nitiere kuonde duto, jaod bura nigi bursary ni mare, ka nitie presidential bursary kama chalo kama. Bende in gi paro moro amora ni kata pesa onego bed ni igolo e migao mari kendo tere kata ne migao mar somo mar mondo mi okonye wechegi mag somo manengo neno kata free primary and secondary education? An ka pacha kaka seng'iyo kaka wach basari ni konyo nyithindo, deber ka Kenya ka waketo ofis achiel mochung' ne basari mar nyithindo gi. Ang'e ni sani nitie basari kidhi korka migao mar puonj kocha education ministry nitiere kaka imiyo basari. Nitie kendo MP be chiwo basari, county kocha be chiwo basari. Koro yudo ni basari gi itimo gi kuonde mopogre opogre. Omiyo an kang'iyo to ber kane watimo basari ni e yo achiel, waket ofis achiel mochung', nikech kaka koro ka an ng'ama ochung' ne nyithindo, sani ang'eyo ni nyithindo mane Kenya ka chakre iga koko nyuole nyaka chop higni 18, mage joma dhi skul nyaka secondary. Omiyo an gi details mag nyithindo gi. Koro kata ka wacho ni kara gini deber kokele ofisa ni mondo wach ni a manage mondo basari odhi through one point. But sani ok anyal wacho ni gini inya time conclusively, nikech
gima timore ni Auditor General sani endi dhi mbele gi audit mondo ng'i ni to basari ni kaka ichiwe points mopogore opogore ni en gima ber koso en gima rach. Mano ka tijno oserumo to Auditor General ne ema bo chiwo report ma ibo mi jatend piny alafu ibo ng'i ni to basari ni onego kadhi through Education Ministry koso onego kadhi through MP koso onego kadhi through county, but an gima daher ni gini okad office achiel mondo omiwa thuolo mar ng'iyo kaka itiyo gi pesa ni, nyithindo ma benefit, kendo wanyalo ng'iyo kaka sombgi bedhi nyaka gitiek skul. Iwacho ni gigi duto timo kanyachiel. Itiyo yo machal nade kod jogo magin mokwongo jodong gweng', nitiere weche mag nyumba kumi, nitiere volunteers mantiere kor gweng' karkacha. Iwacho nyathi achiel ma itarget ka kod basari ni, samoro ok oyud yo mar yot mano mar chiemo kata yo mar access education yo makare. Itiyo kode yo machal nade gi jogi mantiere kor gweng'. Iwacho ni gin systems monego bed bedo strengthened kata imiyo teko mantiere kor gwenge. Itiyo kod yo machal nikech jomoko ok nyal go report, nyathi ok dhi skul, jobet mane e kor gwenge kokale bad migawo mari po nono yore moko ma utiyo godo ma opogore manyalo chopo ne nyithindo gi mondo mi giyud resruok. Yes, migaona ni nitiere nyaka gi jok ma waluongo ni children officer. Officer mochung' ne weche nyithindo. Wan gi officer nyaka kamiluongo ni sub county. E sub county kuchocho waoro officer mobet kan tije en tij ng'iyo ni nyithindo mane gweng' no te sub county no gi nyithindo go dak nang'o, otudore gi chief, omiyo watiyo be closely gi chief ong'eyo kaka family odak, kendo sani nitie gimoro ni nyumba kumi be. Koro nyumba kumi cha gi chief kawariwo gi children officer, basto wan gi gimiluongo ni children advisory board ma kori idhi e county, e level mar county. Koro members mag board ni be oting'o children's team, oting'o jo national government office miluongo ma kaka chief nyaka county commissioner, kendo watiyo together gi team mowuok from the county office. Koro government system ni ka gimiluongo ni children advisory board ema bet piny to wacho niya, ka jonyuol osetimo application kata ng'ama odak gi nyathi ka en nyathi makiye, gitimo gimiluongo ni application, jogi bed piny to report kosechiw ne ng'ama nowuok piny kucho mong'e nyaka dala gi nyathini, eka wachiwo basari ni. Omiyo en gima objective nikech watimo assessment based on need. Wang'iyo piny kuchocho ni nyathini be en nyathi ma nyalo koso nyathi ma ok nyal. Kamane kaka watiyo gi offices gi. Ok en gima iwacho ni ichiwe Nairobi kato wakia ni en nyathi mane. Wan gi system ma nyaka piny e ground kuchocho ging'eyo ni ma en nyathi ma e dalani. Yes. E kinde magi bende timore, bende pane report igoga yo makare nikech kae kama achiedh nade moro nitiere nyathi moro mawuok Obambo kata wuok e alwora ma Ongalo kata wach nitiere Kombewa e county ma Kisumu alwora ma Seme, to oroche kata oroch ratiro mare kaka igo report machalo kamagi. Bende ni gimoro mosebedo malong'o kata koro ni system no nitiere mar jaduong' gweng' kod jogo duto mane sirkal piny koni kata kong'e kama owuoke. Bende jowa oseyawo chunygi mano mar go report e kind mamagi timre. Kos de wach ni ero wuonu mabathe mobambi kik igo report ni idhi kelo wich kuot dala ka. Gik ma kamagi bende yudo kanyo dweche 4 sani kirango are donje apis. Koro go report koluwore gi samoro nyathi nya bet gi gimoro matimre kuom nyathi. Kaka sani ndalo moro chieng' moro nyocha dhi Kisumo koni, awinjo ni Seme body kachacha ng'at moro timo gima rach kabisa mogik ni iluongo ni defilement mar nyathi. Nyathi matin kabisa. To gima dawacho ni samora mora ma gimoro timre kamano, jopiny ema konyowa, jok modak e area no. Wakwayo ni mondo tim report nikech wan gi line moro ni 116. Line ni kigo simu to inyiso wani gima kama otimore, to within a short time wabo kelo ng'ato mondo obi ocheki ng'ama nanyisi ni children officer cha, wabo oro ka waseyudo report no, obiro ng'iyo ni to gini be notimre adier, to kendo gitiyo gi chief ka en gima timre marach kaka nawacho ni jok modonjore gi nyithindo e yo marach kaka defilement.
mago kes mitero ka police immediately, kendo watiyo be gi jok miluongo ni community health promoters, jok manyichi winjo ni timo shagi. Gimbe gikonyowa ka nikech nyathi ka gimoro timre ni rape, nyaka tere osiptal mondo ng'ini gini be notimre, kata polis boka wachno nikech report mowuok osiptal ema wabotiyogo mondo ng'ani osoyie. Omiyo tij sirikal, tij nyithindo ni en tich moriwo offices mang'eny, en tich mokinya timo ni department achiel, en gima iriwori gi department mar National Government Office kumantie chief, en gima iriwori gi jo community health workers ma ondiki gi Ministry of Health, kendo en tich moriwowa kaka gi children officer man waketo on the ground. Koro en gima iluongo ni coordinated effort. Yes. Kamen coordinated kae, anyuola maonge kod nyalo mano mar yudo okinde mag dhi e doho. Nikech buche mathoth kata mag nyithindo iko mako tere doho, mokwongo iko neno onge. Nyathi mobam kata moroch raticha no mokwongo moroch raticha osekone ni odhi oluokre, kata okawo laweno odhi owiti, kata kotimo yo machal nade. Rocho evidence machalo kamagi kinde ma gintiere, to ma nyathi ma idil godo sani, nyithindo gi ka mokwongo ok ginya yudo transport mokwongo. Bende nitie kes moro mar report ka yugo ni transport onge ma owuogo kodhi kanyo e court, kata oyud modhi gi police station, kata ka modhi go e report e yo makare. Jogi ok nya yudo access kata ne lawyer kata okinde man machiegni kodgi. Kaka migawo ikete yo mayot machal nade mondo mi ng'ato kik wach ni ero gini kata otimna nengo thoth kae madhi miyo awe, kata nikech ka ng'ama wuok e familia maonge godo burani adhi awe mondo lal kama. Utimo ang'o mondo mi ores nyithindo mantiere kategori machal kama? Gima watimo maduong' malich en niya, watimo gimoro ni puonjo ji. Puonjo ji no emokwongo, e gimokwongo malich, nikech kinyiso ji niya ka gino timre to gouru report. Koro nitie kaka watiyo gi jok miluongo ni NGOs mabe omako yore mag nyithindogi. Wa coordinate kodgi, kendo wan ga gi kaka chief barasa kacha ka wadhi tiyudo ka nitie ofisa mar nyithindo, samoro nitiere be NGO matiye area no, watiyo gi chief be. Koro jogi teko bet together, watimo gimiluongo ni sensitization, awareness, mondo wanyis ji ni sama gimoro timre nyaka ureport. Kendo gima nyocha kata nyocha dhi piny Kisiko ni anyiso ji ni kuwinjo kata ni ka ng'ato obedo nyathi matin obedo raped, to kik wani gini iketha ka ni mondo gini kik chor mbele. Wawacho ni gini nyaka tere nyaka ka police. Koro system ma wan go ni watiyo gi jok miluongo ni partners, nikech kigo report to children officer bobiro to mondo wa facilitate nyathini mondo oter osiptal, watiyo gi partners mondo wayud kaka ikawo family ni itero nyathi osiptal mondi, nikech gi issues gik mag rape en gima nyaka kuong tim ng'iye osiptal. Basto bang'e no wan gi koro team officer ni nitie jok machiwo gimiluongo ni psychosocial support. Gitimo counseling, nikech kotimni kamano to ng'eni kata imbe koro nyathini ok en nyathi ma nyalo bet ni wiye koro nikare. Koro nitie gimoro be ni watimo counseling ne families ma gigi otimre. Samoro gini ne en kata wuon nyathi emotimo to min nyathi odhi oyudo ni gini otimre. Min nyathi be samoro koro nyaka waket family ni together, sana jok ma oyudo chandruok ailani itimo negi psychosocial support. Alafu watiyo be gi court, nikech mondo issue ma nyathi en kendo iluongo ni justice system, be wa coordinate go mondo wa ensure ni nyathi ka kes ne odhi e court to kes ni kik budhi, mondo judge kata magistrate ma ng'iyo wachni otiek kes ni e yo makare. Children officer nitie report ma nyaka ondiki mitere court. Koro wa coordinate kaka sirikal mondo wa ensure ni weche mag nyithindo chakre from gima no timre ne nyathi, osiptal mitere, basto itero wachni e court,
gigi tetete bedo coordinated, watiyo together gi government offices ma handle weche mag issues ma kaka koro rape no endo, o involve gik ma kata samoro ji ang'wen, offices mag sirikal ang'wen, mano watiyo together through coordination. Erokamano ahinya. Oromo saa 4:35 hata nakaw ywe masanto ka ngaduogo awda mondo mi duogi lerno gik moko. Ben samoro nyathi nyabedo dala, nyathi ma wuoyi kata nyathi ma dichuo, samoro penjori kata ni mondo mi nyathi owachni roch ratiro mare. Gin ang'o gini ma otimore? Gin ang'o gini ma oneno ma wacho ni mae to roch ratiro mano mar nyathino? Thoth ji neno mana wechego mago wechego mag rape, kata iwacho ni obamb nyathi mane kok wacho ni ratiro mare orochi. Bende ng'eni nyithindo bende ponono ka omi tich kata ondikgi kapok gichopo higano mopuodhi mar ndika, mano be achiel kuom yorego mano ma iroche ratichgi kosetimo gi yo machal nade. E kind mamoko bende mane penjo maduogo kaka ntiere kod jagoro mongirore migawo mar nyithindo CPA Karen Ageng'o mondo mi olernwa mathoth kod samoro ginene e alwora mari tikia ni ma en abuse kata ma bende en moro monego bed ni geng'e nyathino mondo mi kik odonje. Sa osekalo dakika 35 tok saa 4 wakaw ywe masani aduogo kik idhi mabor kaachiel koda ka otime kiduto te. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber mi olne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota ne eka. Tudri koda an Alori nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie, ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda iluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goji. Urudi, en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama, mano ng'iso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang' en mor marani pod ikete kar ka chenro en mar mbaka oromo. Wadhi nyime kae kod luoni twak mano godo kachiel ka mathoth bende nitiere go kar kae ka warango ni chenro gi biro ni e yo mane. Akale ote moko 2 dakika tang'e nitie penjo mana penjo jagoro mongirore wan go ka CPA Karen Ageng'o mar mondo miang' odwokgi. Nitie ote madonjo kar kae, owacho ni kiorona ote tikona nyingi wadang'e ni in kanye tineno wa ka intiere kure ang' ondik gi kae ka ng'o duoko gi ang' thuolo mar rango gi achiel kachiel. Cleophas Peina jatelo ni
pesa mane miyo jorit nyithindo makie oseleo dweche 3 owacho ang'o? An Ruben. Erokamano Ruben, ote mari owinjo ka ondike ang' thuolo maduoki. Ntiere bende nyithindo man kod jonyuol kata janyuol achiel wuoro nyalo yudo kony mano kaka nyathi ma odong' gi wuon gi kende. An nyakwaro Bongo ka Suna East, Migori County. Manang'erange kanyo. Machielo wacho ka ni aluwo chenro achiel kachiel kan Baringo County. Musna Madam PS owacho ni media engagement en gimoro makare kendo timo maber ahinya mar chopo Ramogi TV kawuono. Owacho ni en key child safeguarding and protection. Owacho ni ma onego bed ni biro achiel kachiel ma en Elvis Kurgat, DCS Baringo, Baringo County, oluwo twak ka achiel kachiel. Andros kawuok Pala owacho ka ni cash transfer oseleo for 2 months. Ikonyo nang'o? Ma bendo leo ne nyithindo koso ne jodongo kende. Ang'eni migawo ni nitie kaka nopoge ma idonge nyithindo timo dong kod jogo madongo. Ang' iduoka ni Ros kawuok Pala achiel kachiel mano pesa moseleo kuom jumbe owacho ni dweche 2. Aya, machielo wacho ka ni ero aya, oteno en mar tielo machielo mabiro achiel kachiel. PS akwa mondo ichak gi mago mantiere kar kanyo to mokwongo ang' iduoko otego monde ko ka ng'wadoke penjo machielo mantie kata mondo kik wawit penjo mano penjo kata mokwongo kotenore kod gik mamoko minyalo neno kapo nono nitiere to king'eyo ni ma en rocho ratiro mar nyathi. Aparo ni wanyalo duoko penjogo nikech penjogo kang'iyo jok mano penjono penjo mane lich kanyo en ni penjo mar ji wuoro ni ang'o miyo pok wachulo wach cash transfer manyocha dhi mbele ni. Adwa nyiso jopiny ni wigni wadhi chulo pesano. Ang'eyo ni pok ochul gi June to kod July. Dwe mar 6 to kod dwe mar 7. Gimomiyo pesa ni nyocho delay nitiere issues mag funding mar sirikal to ne waseloso wachni kendo asebet ka aluwo wachni kendo adwa nyiso jopiny ma pok oyudo pesa ni wigni ka by tich abich wigni pesa ni dhi biro kendo aboduogo kama wachni pesa ni osechul. Koro akwayo gi ni gibed patient. Chakre kiny ka late to en tich abich pesa ni dhi chopo ne jopiny kendo wadhi chulo balance mar dweche 2 moseleono. Mano mar jogo marito nyithindo kie koso mag jogo marito nyithindo makie mane pesa masani ofisa ochung'ne kendo adhi ensure ni by tarik 5 by tich abich wigni uyudo jonyuol gi oyudo pesa mar nyithindo no. Yeah. Kamano antiere penjo machielo kanyo ni ero bende nyithindo man kod janyuol achiel nyalo yudo kony abilani. Mano kaka wuoro nyalo yudo kony mano ote mano wuok Abongo man Suna East. Gima wang'iyo ni to be en ng'ama ok nyal. Ok wawach ni ka koro ka nyathi nigi janyuol achiel to koro wanyalo weye. Wan gi gima watimo ni gimiluongo ni targeting. Targeting ni en gima continuous. En gima watimo ka jomoko wuok nikech nyithindo gi kochopo ka gichopo ka gisekadho higa mar 18 to nitie joma kendo wachak waketo. Koro sama waketo joma wuok sama wang'iyo joma wuok to ofisa ma wan go mana wacho ni children officer cha tiyo gi chief to biro ng'iyo ni to nyathi mane mabe wanyalo keto e yene. Omiyo anya nyiso jopiny ni gima kapo ni in gi shida kabisa kendo inyalo go report ne sub county kanyo ntiere wan gi children officer wabore mondo obi ong'i wang'iyo family ntiere assessment mitimo targeting criteria tie form moro mwaketo kanyo ming'iyo ni to be inyalo yudo pesa ni koso kinyal. Koro kata in mana janyuol achiel to inyalo bedo considered ka osetimni assessment sama wagolo jomoko to kendo wachak waketo
jomoko nikech age nyithindo dongo every year higa kata presidential bursary ni sama ng'ato osedhi university cha kendo wachako gi nyithindo modonjo form 1 omiyo jonyuol go nyalo bet gi opportunity mondo oket gi program kamano. Ntiere penjo machielo mapenjo kata kane pok wadhi yueyo mano kotenore kod forms of abuse gi gin mage nikech be samoro girito mana mondo migigo report ka one ka nyathi obambi ogo report ma nyathi mobambi weche mamoko pod nitiere ka mopogore kata gi mag bembo ma pod nigi pek marom gi mano mar bembo dipo ni gin mage ma ponono jonyuol neno alwora margi to gilinga thika giwacho ni ero magi opogore. Koro gima department ni wacho niya kik wane ni wacho obamb nyathicha mane gima ji ong'eyo ga nikech en gima serious nikech ing'e ni ng'ani komaki koyud ng'ama obambo nyathi to en ng'ama waboketo e jail onyalo bet kanyo for imprisonment, life imprisonment ok iwuok kata emomiyo en ema ji ong'eyo ahinya. Tadwa nyiso ji niya nitie gimoro ka ni child trafficking ni en niya ikawo nyathi titero kamoro ni mondo nyathino otine ng'ato kendo gini ma gima ji ohero sana. Iyudo ka ng'ato wacho ni kelna nyathini moro golna dala kuri kelna Nairobi ka jok ma onge jatich e ot. Iyudo ka ng'ato kawo nyathi moro matin monego bed ni dhi e skul ogolo dala kuchocho kelo Nairobi ne watne ni mondo okony. Nyathino ka wayudo ne nyathi ma pok ochopo higa mar 18 tikawo nyathi monego bed ni e skul ikete e ot tiyo mano gimiluongo ni child trafficking. Ki transport nyathi ikawo transport itere nikech wanyalo yudo ng'ato no kwayo ni orna fare no kiseoro to mano wayudo evidence ni nyathini ni ikawo itero ni dhi tiyo ne ng'ato. Child trafficking. Koro child trafficking ni kik upar ni en mana ting'o nyathi ni ikawo ni igolo Kenya ka itero kata Uganda itere piny moro en mana ni ikawo nyathi igolo kata gweng' kucho tikele e town Nairobi ka ni tiyo ne ng'ato to samoro ng'ani be chuli gimoro matin commission moro matin mano gini luongo ni child trafficking. To timore gwengewa nyocha wasekawo nyathi moro Homa Bay koni wayudo ka nyathi moro nogol mana piny mar Meru kochacha to ter Homa Bay ne watne moro nodhi oti nyathini wacho ni koro konyal dhi kata skul. Ofis wa nyocho tudre ma wakawo nyathini waduoko dala gi yo Meru kochacha nyathi manoket ni nowuonde otere Homa Bay koni nodhi konyo ng'ate ot kar mondo dhi skul. Koro mago gimiluongo ni child trafficking kendo en child trafficking to kendo be iluonge kendo ni child labor nikech ok oyiene ng'ato ndiko nyathi ma poko okadho higa mar 18. Ki in gi nyathi e odi niketo ni tiyo ni kata samoro ichulo mana watne kata nyathine michulo to omiyo sani endi wado wacho ni kapo ni in kata gi neighbor ni tineno ng'at moro miparo ni nyathi ema tiye e odno wadwa ni mondo gigonwa report kawa simu ti iketa ni 116 tigoyonwa tiwacho ni odni aneno ka nitie nyathi moro machal ni ondik kae wabooro ng'ato mondo bi ong'i ane nikech ng'ama ndiko sani ng'ato nyaka ong'i ID nyathi ng'ama indike odi nyaka ing'i ni be en gi ID okel ni ID mondo i confirm ni en jahigni 18. Koro miyo wabo penjo nyathino mondo miwa ID ko onge gi ID to wang'e ni mano en ng'ama tin omiyo ok onego ndike. Nitie gimoro be miluongo ni sexual exploitation sana nitiere e clubs ma wan go kata Nairobi kata kamoro amora ng'ato nyocho nyisa information mabe adwa wacho ni Kondele kanyo nitiere kamoro kanyo ma famous ma kendo adwa nyiso gini gin e watch list wa kendo nitie gima achiegni timo Kondele kanyo jok ma wuothe gitimo ang'o Kondele clubs clubs iyudo ka ng'ato kawo nyathi matin ni gidhi nindo gi nyithindo matindo omiyo ka ing'e ni deal gi nyathi to nyathi ng'ama onge ID kik ibukri ni nindo gi ng'ama ing'e ni ok en onge ID. Ka wayudo ni ng'ato kawo nyathi matin gimiluongo ni sexual exploitation nikech samoro nyithindo samoro gineno ni beche yot joma dongo ing'e ni nitie gimoro e Kenya ka gimiluongo ni
commercial sex working, yeah? To commercial sex working en gima samoro ji ok wache adarani kamae. Ji temo pande. Tinya yudo ka jomoko samoro kawo nyathi matin. Omiyo en gima investigation watimo to adawacho ni ka wayudo ng'ata ma omako nyathi matin monego beni dhi school to godhiambo ka ikawo nyathini idonjogo kamoro sana kuonde mantie clubs gi wabo mako ji ailago kendo wakwayo jopiny ni koneno ng'ata ma nyalo wuotho gi nyathi matin ni odwa soe room moro kanyo mondo nindgo giornwa report no 116. Koro ntiere gik mang'eny gimoro bobiro ka ni online sexual exploitation. Sani endi nyithindo matin Kenya ka 80% of nyithindo gitiyo gi simu kuom somo to iye ka nitiere jomoko be makoro nyalo ng'iyo gik marach ma oronegi gik moko. Ng'ato wuonde ni orna picha nika kionge law orna picha machal kama to jogi wuondo gipo mana ni nyathini olal. Sana gini endi e schools mag high school iyudo ka jowuondo nyiri matindo to giluwagi to giterogi kamoro. Koro mago gik maki kaponi neno ng'ata matimo kendo watimo education. Tie buk moro manyocha a launch miluongo ni Safe Online mar nyithindo. Bugni endi en kata in soft copy aboro nugo jopiny onego parents onego puonj nyithindo kaka ginyalo protect themselves online kagi mondo kik ji obi wuondgi ni erorna gini to ipo mana ka nyathi olal. Koro magi pod iluongo mana ni abuse ng'eny. Ok alafu nitie mar school be kik wiwa wilgo ka japuonj timo punishment mar nyathi wakwayo ni samitimo punishment to kik itim gimoro manyalo hinyo nyathi e school nikech mano be kitimo to itimo gimiluongo ni abuse mar nyathi. Iwacho no hinyo nyathi e dende onya hinyo bende obwongo mar nyathi ma nyathi samoro ok bedo gi paro makare. Mano ka wawinjo to japuonj ibo maki kendo japuonj be bobet responsible. Koro nitie report mane watimo 2019 miluongo ni child survey mar child abuse to ne wayudo ni 50% nus mag nyithindo e Kenya ka somehow gisedhi through abuse ni. Omiyo sani gima watimo ni watemo reduce, watiyo gi community workers, faith-based organizations, leaders, everybody wadwa ni wati together mondo wa reduce gimiluongo ni child abuse, and mano is in our national plan of action. Tiyo together coordinating jok mana nyisigi mondo wa reduce kendo nitie commitment ma wasetimo ne the whole world gimori luongo ni Bogota commitments. Sane wadhi e conference moro ni Bogota last year ka wawacho ni Kenya ka okwadwa winjo ni wach abuse timre. Omiyo sani watimo watiyo ne mondo wa reduce wach abuse. Erokamano ahinya. Anya duogo iri mondo mi ka ng'iduoko penjo gi ang' imiya wach mari mogik bende kantiere kar kae. Ruth Athio Chieng' wacho kamae, penjna wendo ni to bende joneno imiyo arita makare to ka evidence onge bende ratiro nyalo yudore. Mogik to kata nyithindo machuo bende irocho ratechgi kik wich wil kodgi gidende ni ero mano lal kanyo wacho ni gin chwech, gin bende gin chwech. Nyasaye aluotwa kanu moja inako. Elisha Odhiambo wuoda Sembo Nyagoko wacho kani keto wach ratiro nyithindo osekelo rach moloyo ber. Owacho kani omedo ni wach ratich nyithindo nene nitiere kata gichon ma ok en gima wendo. Koro koro oweyo endere ahinya. Owacho ni gino bende omedu oendere mane kore gima jemonwa. Aya ote nitoka kia kuchopa makare wanyaka giote kawuono madonjo kawuo kuom Chepngetich Langat ma wacho neno wake ntiere Bomet. Owacho ni ingawa lugha sielewi to wacho mani Madam PS you're truly doing an amazing job. Owacho you really want the best for the children, be blessed. Erokamano ahinya Chepngetich Langat kawuono bende wakalo gode koda ore nyakora mogejwa wachopo nyaka kono. Good morning Cleophas. Adongi dai kareo kende kae penjna Madam Karen questions gi. One, give very vulnerable children in our schools who drop out of school basic education. We should be free and compulsory because of imposed school levies. Does this concern your office? Why
are you not instructing head of schools not to send these children out of school? Marario, nyathi Kenya lale streets, brothels, child labor, drug abuse, moko bende nindo e koyo, kendo bedo sexually molested. Wanenogi kendo kagikwamo e bombe among other torture. Wakuai ni ye ichoknwa nyithindo go duto mondo irit ngimagi. We see them in the streets daily and their numbers are not only multiplying. Mano temo ako Murino Kal wawacho ni weche mantiere karkata kotayo chenro mar Smile na Toto Okal Murin. Mano mantiere karkanyo ang'eni gi mathoth bende madonjo kamoko dhi thuolo mar somogi adani mago ema obed weche mogik. Jote mari tiyo kod teknolojia iwacho kata ni meko bende utiyo kod migawo mar arita kata mar interior e chwalo chenro makamae. Partnerships kod tiyo kod mbui. Hotline maru ma en namba 116. En mar voice kende koso ng'ato nyalo oro SMS koso tiyo kata kode kaka USSD bende. Namba mana wacho cha en inyalo go simu 116 kata inyalo oro message. Gimoro wan go ni chat box. WhatsApp matinde ji ohero ni. Inyalo oro WhatsApp 0722 116 116 0722 116 koro kioro message ni ka en WhatsApp to wabo wuoyo kodi to wang'iyo ni en ang'o matimre. Kendo system mar reporting ni en ni ki report to nego be ni ka wayudo ka en gimoro ma urgent ma emergency to within 2 hours onego be ni wase handle issue no. Moko nitie ma wa escalate, samoro ng'ato wacho ni odwaro support mar legal issue mago watero mbele kendo samoro kawo kata mana 1 month or more luore cases mag court be bet budho matin to watudre gi court. Kendo sani wacho ni wadwa expand wach 116 ni hotline ma wan go ni wadwa tere regions through partnership. Asechako negotiate gi partner ma wadwa tiyogo ma wasebet ka watiyogo e wach 116 ni wadwa ni mondo wa expand in 1 year's time to 8 regions. Koro region kigo simu to sani endi wan managi centers ariyo, Nairobi kata kod Eldoret. Koro gima wadwa ni 8 regions mondo wabede at least gi call center ma kigo simu to simu wani nyiso ni bo nyiso wani go simu area no basto wadhi haraka. Sani endi kigocho fast to pod nyaka wapenji ni kanye alafu koro watudre gi children officer mana nyisicha alafu gi respond to kod police to kata gi chief. Koro ma en expansion program ma wan go. Adwa duoko penjo mane jopinyo penjo ni to nyithindo mantiere primary. Nyithindo mantiere primary sani gimoro nitie ni right for basic education. Gini nie constitution kendo gini nitie gimoro ni Children's Act. Onge japuonj monego oduok nyathi dala ni nyathi ok som, omiyo mago cases monego gitim report. Kumichule fees matin en mana secondary, but primary nitie gimoro ni right to basic education. Koro japuonj mar primary okonego bene riembo nyathi dok dala. To emomiyo na nyisi ni presidential bursary cha en mana mar secondary en kendo ine boarding nikech secondary bentie capitation mimiyo jok manie day school. Street children kadwa wacho wachgi ang'eyo ni wan gi nyithindo about 46,000 mantiere street kendo nyocha kweno sani dhi mbele nyocha keto team ma osechako kwano jok manie street ka gitieko exercise no abo launch report no to kendo report no endo right now nitiere kaka waketo programs mag street children wa rescue to kendo watimonegi rehabilitation. Currently watiyo gi partners magin NGOs ma wamiyo gi pesa nikech pod waonge gi institution ma wanyalo kete nyithindo gi. Koro nitie gimoro ni Street Family Rehabilitation Fund mabe ene ofisa gima watimo ni wamiyo wachiwo pesa ma
ka watiyo gi institutions gi mondo wagol nyithinde e street kendo akwayo jopiny ni very soon gidhi neno ka koro kaseyudo report mar kwenoni to wadhi ng'iyo strategies ma wanyalo gologo jogi mang'eny e street but nitiere program ma sani pod dhi mbele e weche mag jomodak e street. Agudiro kamana ahinya PS Karen Agengo kumido thuolo mar bedo kodwa okinyi makawuono. Weche thoth ahinya monego bed walose kar kae. Machielo modonjo kar kae ni ang'o mantiere ma ibro pari godo e migawo ng'eni pod ma ok en giko mar twak mathoth puro bedo kar kae mondo mi warang ni thuolo ma ido tich kar kae kaka jagoro mongirore ang'o kendo mantiere ma ibro loki achiel kachiel kapod wantiere kar kago ni erokamano kuom thuolo mar bedo kod okinyi makawuono. Erokamano gima nyalo wacho ne jopiny mondo nia ji ong'e nia child protection rito nyathi ok en gir ng'at achiel ochakre gi janyuol to odhi e community to gini en oting'o jopiny te to wambe kaka department koro dok gima da wach ni basic janyuol rit nyathini kabisa nikech cases mag neglect ng'eny Kenya ka koro an ibo para ni case ma ubo para ni wabo loko kaka child protection onego time Kenya ka kigo simu to wakao gino giatwak mamano. Erokamana nyasipie Karen Agengo kubedo kodwa kar kae majagoro mongirore migawo mano mara weche mag nyithindo achiel kachiel ka wantiere kar kae. Watimo mos waringo ahinya kendo wachopo saa 5 onego bed watieke dakika 5 mokalo kata kamano twak mantiere nyaka ne wawinje mantiere kar kae. Nakelo ni chenro makawuono mar mbako romo kod rupiny nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokewo nyaka sango nantiere ka kod CPA Karen Agengo nyakisumo Kadawa Luala School. Oriti masani menero Ramogi TV wanero diche makini.